Kamano, janeno mar LTN, agone Nyasaye erokamano mochako loso thuolo mondo warade kodi okinyi ma kawuono ni e Lolwe TV ka. Omiyo janeno, Nyasaye omiya ochiewi to chiewa kendo wagone erokamano maduong'. Omiyo akwayi ni kamoro amora ma intie ikawe thuolo ni matin, aito mondo bang'e wabiro lamo kodi Nyasaye. Omiyo kapok adhi mbele, adwa nafulani mondo ing'e jal miwuoyo godo. Nyinga iluonga ni Pastor Omedo, aja Kisumu County, ae gweng' miluongo ni Kogony, buto Korogonda School, ajal mowar kendo ajaneno mar Yesu Kristo. Agone Nyasaye erokamano janeno mokete Lolwe TV okinyi ma kawuono ni. Nyasaye ora kendo gi ujumbe mawacho ni Hawi Marach. Hawi Marach manyalo mako ng'ata ng'ata. Omiyo Nyasaye ora ka gi thuon wach mawacho ni Hawi Marach. Kendo en adier ka ibedo mos. Hangi ni winje wach Nyasaye ni mitapo nono ine ma api osebedo marach. Omiyo kapok adhi mbele janeno, adwa ni kamoro amora ma intie ikul wi mondo weche duto wakete lwet Jehova. Walamo. Agoni erokamano Nyasache loch, akawo janeno ni akete lweti. Akawo jawinjo ni bende akete lweti, imiye winjo matut mondo Injili madhi yalo kata weche madhi puonjo olok ngimane kendo timne dwaro mar dhood chunye. Alamo ka an gi yie ni isemiye winjo matut e nying Yesu ma jawar. Janeno mana kaka wacho, ok adwa ketho sa. Thuon wach ma Nyasaye omiya wacho ni Hawi Marach. To Hawi Marach ni en onyalo mako ng'ata ng'ata. Omiyo mitapo nono samoro ine ma api osebedo marach. Mae momiyo adwa nasom kodi Johana 5, wabiro chako kara 1 nyaka 9. Haito wabiro dhi kaka Roho ma Nyasaye ochiko. Muma mada wuoye wacho ni ne nitiere ng'at moro mane ape osebedo marach. Andiko lero niya, ape ne osebedo marach nikech ang'o? Ne osetuo kuom higni 38. To muma wacho ni nitiere malaike moko mane jatugo ga pi. To kane gitugo pi kamano, to ng'at mane okwongo donje pigno ka malaika otugo pi, to ne chango kuom tuo moro amora mane en go. Nobeni ne en wich bar, obeni en ndulume, obeni en asma, obeni en tuo maringe chogo kata maringe remo, obeni en tuo mar pien, obeni en tuo mar pressure kata mar sukari kata kansa. Andiko lero ni ane ng'at mane okwongo donje pigni ne chango kuom tuo moro amora mane en godo. To kanyo muma wacho ni to kuom gi kanyo ne nitiere ng'at mane osebedo matuo kuom higni 38. En ka malaike ne tugo pi to ji kwongo ne akwonga. Tiende ni ape ne rach. En ji kwongo ne. Koro ka chieng' moro oromo gi Yesu, jal ma jarad kodi, ma jarad gi ng'ato, Yesu ma jabiro ga chien. Kama nodonjo to nong'eyo ni jalni osebedo matuo kuom higni mathoth. To kane jalni oneno Yesu, to chako ndiko weche moko. Ni rabi, an asebedo matuo kuom higni 38. To malaike moko tugo ga pika, to han aparach. Apo ka ji kwongo na akwonga. Tamor gi Yesu ma jabiro ga ne joma apgi richo. Kendo Yesu noko wacho ni koro doge pi asebiro. Nitiere wach ma Yesu nowacho. Nowacho ni winjo chung' mondo ikaw piendi mondo iwuothi mondo idhi. Muma lero ni gi kanyono hapo na hapo ng'atno nokawo piende mochango mowuotho modhi. Adwa na wuoyo gi ng'at ma hape rach. Adier mabiro wacho adier ni pastor, anema apa kiwacho Hawi Marach to anema apa osebedo marach. Ng'acha nochako ndiko weche ne Yesu. To Yesu ok dwar ga weche ma ng'ato ndiko. En odwaro mana yie kende. Yesu dwaro mana yie kende to timo. Mae momiyo adwa na som kodi muma mar Johana 5 no, wabiro chako kara 1 nyaka 9. Wawinje kaka ono notimore, nikech akelo Injili ni ne joma apgi osebedo maricho. Mabiro wacho adier ni pastor, anema apa osebedo marach. Mana kaka jal misomono manie mumano, ape no osebedo marach. En ji nosiko ka kwongo ne, koro ne ok onyal chango. To kano romo gi Yesu ma jarom gi ng'ata chien, no chango instantly. Teni kata kawuono ng'ato biro romo gi Yesu.
Adwana som kodi Joanna. Kawie mumbi kama intiere minena mibetieno. Mikete Lolwe TV no. Adwani kawie mumbi mondo wasom kodi. Ndiko mar Nyasaye wacho ne Joanna Beach wabro chako karachiel. Muma mar Nyasaye wacho ne ni bang' mano Yesu nodhi Jerusalem nikech nitimo sap jo-Yahudi moro kuno. Ni e Jerusalem kuno e bath rangach miluongo ni Ranga Rombe ne nitiere yawo moro miluongo gi dho Yahudi ni Bethsaida. Yawo no ne nigi agulni 5. Ji mang'eny matuo kaka muofni gi rang'onde kod pudhe ne nindo agulnigo. Tandiko lero kadhi bele kawacho niya, ne girito mondo pi otugre. Nimar kinde moko malaike ne lor e yawno kendo tugo pi. To bang' tugruok pi kamano, ng'at matuo mokwongo donjo e pigno ne chango kuom tuo moro amora mane en godo. Andiko lero ni ng'at manokwongo donjo e pigno ka malaika tugo pi ne chango kuom tuo moro amora mane en godo. To ng'at moro ne ni kanyo mane osebedo matuo kuom higni 38. Ni ng'at moro ne ni kanyo mane osebedo matuo kuom 38 good years. Yesu nonene konindo kanyo, omiyo nong'eyo ni osetieko ndalo mathoth. Ing'eni Yesu ne ong'e kata dhi chandruogi ni osetieko higni adi, mano ng'eyo. En ok odwar weche, en odwaro mana yie kende. Tandiko dhi mbele kawacho ne, omiyo nopenje niya, idwaro mondo mi achangi koso? A very simple word, wach mat simple. Yesu wacho ni idwaro mondo mi achangi koso? To winje gima ng'ani owacho. To ng'at matuono nodwoke niya, jaduong', aonge gi ng'at madiketa e yawo ka pi otugore, nikech an kadwaro dhi, to ng'at machielo kuongona akwonga. Yesu nowachone niya, chung' mondo ikaw piendi mondo iwuothi mondo idhi. Gi kanyono ng'atno nochango mokawo piende mowuotho modhi. Amor gi Yesu makele studio kaka wuono. Japuonjno ok dwar weche mathoth, koromo gi jalcha. To Yesu nong'eyo ni osetieko ndalo mathoth e dho yawo kacha. To openje ni idwaro mondo mi achangi koso? To chako ndiko weche moko ni rabi, ni malaike moko tuga pi, an kadwaro dhi to ji kuongona akwonga. To Yesu wacho ni winjo, chung' mondo ikaw piendi mondo iwuothi mondo idhi. Tiende ni jalni hape nobedo marach. Ji ne chango, jendo ji kuongone yawo, to en opoko dong' adong'a. Amor gi Yesu ma jabiro gachien, kageno serumo. Nitiere okinyi ma kawuono ne, kata okinyi ma kawuono ne, akia ni mari ni osetieko higni adi. Adwena wuoyo gi mama moro, kata jaduong' moro, kata nyako moro, kata kijana moro, kata nyathi skul moro, kata chiliel moro, mokete Lolwe TV sane ni. Kendi ibede mose odi kanyo, samoro ibede otanda mar midekre, samoro ine magawa kanyo, samoro ine odi kanyo, ibede stall, kata ibede otanda, iwinjo Lolwe TV, kendi wachade ni bishop, adema apa osebedo marach, nikech Hawi Marach mako ng'ata ng'ata. Hawi Marach kia katibedi ja pesa, katibedi jatelo, katibedi daktari, katibedi pastor, katibedi apostle, katibedi bishop. Hawi Marach ne nyalo mako ng'ata ng'ata. Tamor gi Yesu makelo kam, jal ma jabiro gachien kageno serumo. Hiwinjo, tuo mineno isetieko ndalo mathoth, tuo matuoini osetieko higni adi, nikech ji chango to ini dong' adong'a. Tamor ni kawuono kelo Yesu ma jachangno ka. Ineno tich misemanyone, isemanye higni adi? Isemanye higni adi? Nikech ji yudo tich to inipoka inokawi, ini dong' adong'a, to ni somo. Han benda pinjika, ne nyathi misemanyone, isemanye higni adi? Nikech ji ting'o nyithindo to ino kiting'o. Yesu dwaro mana yie kende. Iwinjo dichuo misemanyone, iwinjo kisewuotho maromo nade, nikech ikendo nyiri kendo to in jachieno dagi ni ok nyal kendi. Iwinjo kisemanye higni adi, nikech kawuono kelo Yesu no nika. Iwinjo dhako misemanyone, isemanye higni adi, nikech ikendo to mon weya weya kia gima timore kit ngimani. Iwinjo kisemanye higni adi, ineno kwe marotne motamore rumone.
Adiyo samoro ikete Lolwe sani nenani. Iwinjo kosedhi kodi higni maromo nade. Jalcha nowacho ni Yesu, iwinjo rabi, asetieko higni 38. To malaike tugo pito ji kwongo na kwonga. Yesu nokong'yo ni osetieko higni adi. Yie kende ma Yesu dwaro, jakondo mulo Lazaro. Mari ni akelo osetieko higni adi. Ineno ohala ne, iwinjo kisetime higni adi, mopodha tok timrani. Kawuono winjo ko ohala Nyasaye biro duoke lweti. Awegi ng'at ma iye chwer, mamako to wuogi dweche 3. Iwinjo ka gino osetimi higni adi. To kawuono kelo Yesu no ne ka, obiro timoni. Iwinjo ot misemanyone. Iwinjo kisemanye higni adi, motami ni ok inyal gedoni. Iwinjo mapok onyuomi dhok ni mama, kamine nana Yesu. Sani isetieko higni kata 15, pok idhi tedo. Iwinjo ka weche gi pok onyuomi dhok. Iwinjo ka gino osedhi kodi higni adi. Tamor gi Yesu ma jabiro ga chien, ka geno oserumo. Awuoyo gi ng'at ma winjo ka wachade ni pastor, ani ma winjo ka haparat. Adiyo samoro geno oserumo. Ji osewachi gi kalo, samoro ji osegoye mbaki. Tamor ni kawuono Yesu timo mana kaka notimo na jalcha. Mano osetieko higni 38. To Yesu wacho ni chung' mondo ikaw piendi mondo iwuothi mondo idhi. Akia ni mari ni osetieko higni adi. Iwinjo tich mosiepene yudo tich to in ok iyudeni. In ng'isi mana ni kuja kesho. Samoro ng'isi na kuna kazi. Iwinjo kosedhi kodi kama higni adi. To kawuono kelo wach mangima, jal mane gi duoko. Nikech Yesu no nie pap kawuono. Obiro miyi tich e yor ono. Nikech andiko wacho niya, sama ne Yesu wacho ne ng'ato ni chung' mondo ikaw piendi mondo iwuothi mondo idhi. Nikech kawuono ng'ato biro kawo ti. Adiyo samoro isemanye higni mathoth adier. Samoro adier ni isomo kendo in gi papers. Samoro in gi degree adier, samoro ni isomo adier kendo in gi master. To jachien odagi ni ok inyal yudo tich. Tindo keti tich mane ok isom. Iwinjo chung' mondo ikaw tich kawuono e nying Yesu. Nikech Yesu dwaro mana yie kende. Samoro inene ka adier. Ineno tuone ni osedhi kodi maromo nade. Adier ma ji chango to ino kichange. Samoro inena osiptal kanyo, samoro ine odi kanyo, inena ini otanda mar midekre. Adier iwinjo ka gini ni, iwacho ni tuoni biro nega. Iwinjo ka gini dhi gi ngimani. Iwinjo kosedhi kodi kama higni adi. Samoro isemuonyo yath, lokruok onge. Adier samoro en tuo mar sukari kabito in ema gore kuomi. Samoro en pressure kabito in. Samoro en cancer. Samoro en tuo maringe chogo kata ringe remo. Samoro en wich bar mochwere. Adier isedhi osiptende matindo gi madongo. Samoro oseteri nyaka pinje ma oko. Lokruok onge tamore. Iwinjo ka gini osedhi kodi higni adi. Nikech Yesu dwaro mana yie kende. Kano romo gi jalcha chako ndiko weche moko ni rabi, asebedo matuo kuom higni 38. To Yesu ng'ise ni chung' mondo ikaw piendi mondo iwuothi mondo idhi. An kambende awachni ni iwinjo tuoni ni chung' mondo ikaw piendi mondo iwuothi mondo idhi. Nikech onge gima tek manosetamo Nyasaye. Nyasaye no jachang kendo odhi changi. Chieng' moro mama moro ne nene Lolwe TV mana kaka nena sani endi. Ong'isa ni pastor, wiya nosebara kuom higni 22. Ne en chiliel. Weche ne dhi kod chun, osemadho yath, lokruok onge, osemuonyo yath makwene mana rem kende. Sama noromo gi pen kila mar polo, sama na alamo kode Nyasaye, duoko noyudore, kendo wiye manosebare kuom higni 22 nochung'. Tiende ni kata kawuono akia ni mari osedhi higni adi. Awuoyo gi joma hapgi rach, mawacho ni pastor, kiwacho Hawi Marach, an ema Hawi Marach omaka. Nikech awinjo ka an ema an gi Hawi Marach. Samora adier ng'ato nena ka. Ji ting'o nyithindo to in idong' adong'a. Ikia gima timore kit gimani. Kendo ji yudo nyithindo adier ting'o to in pok idong' adong'a. Nyaka jolupni osenyuol te. In iwinjo kidong' adong'a. Nyaka lokruok onge. Samoro ni mondo nyaka madhe gine bwo tanda kanyo. Iwinjo ka lokruok onge. Samoro adier imako maber to kiting'. Wuok mana gi dweche 3. Iwinjo ka dhi gi dhol chuny. To kawuono kelo Yesu no ma jabiro ga chien ka geno serum. Samoro isedhi nyaka ka chuoke, lokruok otamore. Ineno ka gik madhi mbele ni onge gima nyalo dhi mbele. Ineno ka tingo nyathi, ineno ka chalo okine ka ibiro tingo nyathi. To kawuono awinjo ka Yesu nie pap. Jakondo mulo Lazaro sule mar okinyi. Haluonge ga ni Nyasaye ma jabiro ga chien ka geno serum. Sama no biro ne jalcha no kong'eyo. Owacho ni rabi an aparach.
Ana ji siko ka kuongo na kuonga. Hin bende samore nena kai wacho ni aparach. Ji tingo nyithindo to ano kating. Hiwijo ki wacho dine pastor anema aparach. To kawuna morgi Nyasaye ma jabiro ga chien. Adier chung monde kao nyathi. Kendi biro tingo nyathi. Higani nying Yesu. Onge gima tek mano setamo jakondo mola. Halugi gani usepla saru sulemalo kinyi. Halugi gani ching jamuda. Entire ka. Obiro ne joma Hawi Marach. Akiani mari ni usitiko igni adi. Akiani mari ni usitiko igni adi. Jaja no wachina sitiko ni pradega boru. Akiani mari ni usitiko igni adi. Samora dir ngato nena ka. Ji tedo. Nyiri weti ni tedo tu ini poka. Kata ngat mapinji nyingi otamore. Osiepe ni niye uteni. Samoro mbese ni niye uteni. Samoro nyiri mane Paul go niye utegi. Samoro dir nyiri mane dongo go niye utegi. To ini semanyo ngat mapinji nyingi onge. In kawuni tedi chiki sumuru cha ini chimigori. Ikiegi matimori kitingimani. Kata sechemene nane. Ida kendi. Samoro de chuone weyo. To bendo kenero mari. Samoro ene mano wei. Iwijo kagi gedege do chunyi. Kata ngat manyalo endi onge. Samoro ingi nyithinda dek. Ngato ka ngato gi wuon gi. Adier weche gi dhigi dho chuny. Samoro adier isetedo kuonde adek to kibedi. Ipo mana ka chunyi chida mea. Adier kochopo. Ikia gima timore kitingimani. Samoro ngato nenda ka dier mawacho ni bishop. Weche meyala dier dhigi dho chunya. Mama moro chieng' moro nena kayale Lolwe TV kama. Ongisa ni pastor weche meyalo dhigi dho chunya. Anasi chopo igni pradega beach to poka tedo. Akia gima timore kitingimani. Samana lamo kode Nyasaye polo. Nangisi ntire Nyasaye matimo. Kendo muwa masomo ni amana somo kode. Nini tire jal moro bado sibedo matuko igni pradega boru. Ini wacho ni setiko 38 good 35 years. To poko kendi. No nangisi ne duoko nitie. Onge gima tek manotamo Nyasaye. Samana alamo kode Nyasaye duoko no yudore. Asomo kode Isaya prangwen kodo chiko. Isaya prangwen koda uchiel karangwen. Ma okadhi somo kodi. Ma wacho ni kata ka usedoko moti to pod an en. Adir kata ka wi usete loar to pod natingu malo. Geno no rumo. Keno no wacho ni pastor an gi nyithinda dek ngato ka ngato gi wuon gi. Sam de chuono weya igni 10 mokalo. Mano mama moro bende timona neno. Samana alamo kode Nyasaye duoko no yudore kendo ene ode sani. Iwijo kamar ni usetiko igni adi. Nikech abiro lamo kodi jakondo mulo sipna saro no nika. Yesu no nika jakondo mulo jatimga ne joma geno gi osirumu jal mawijo ka wacha ni pastor ane mawijo ka aparach. Samore ni kwe marote mise manyo nalo mathoto ke yudi. Inje yudo kwe to ino ke yudi. Ikia gima timore kitingimani. Nukendo rukweru radier. To tinde ikia gima timore kitingimani. Hera no rumo jitine lugre gi nyinge le. Sweetie darling mago no dhi morumo mogore Luanda. Iwinjo ka gini osedhi kodi igni adi. Matini wacho ne jowadwa kata ka pasa yale kama adirano kane kabiro yudo kwe oda. Adiri wacho ni kata ka pasa yale kama wan bede no selam no ato da kane kanyalore ka wuno Yesu nie pap jakondo mola Nyasaye ma jabiro ga chien ka geno serumu Nyasaye ma jabiro ga ne joma hap giricho ka wuno winjo ko biro timo kendo ngato Nyasaye biro kelo kwe. Adiri samore nena kadongo ndike sawo chiko karauchia mo kadhi somo nini kech no nyuol no jawan. Adiri biro nyuolo no wuowi ni loch no bedi e lwete ni ne luong nyige ni jabura ma ono Nyasaye maratego wuoro manyaka chien kendo ruodhi kwe. Tiene ni ene monyalo kwelo kwe. Iwinjo kawuono muma wacho ni chung mondi kau kwe e dala ni ma no setamore ni ok nyal bediene. Mama moro bende chieng' moro winja kayalo. Ongisa ni bishop anime kwe no tamore ni ok nyal rume oda. Wan wabao gi chura iga kaiga wan wagore juma ka juma wagore waonge kwe. Kendo nungisa ni pasa an kuru nuchopo kamadwa na madhi sum monda dera ae penyka. Na ngise nije chile marach kiki madhi sum Nyasaye podo eri. Samana alamo kode Nyasaye kiki magi chunje manolo wenyaka katedo. No dagi nyo konyal tedo mo dagi kwe ode. Samana alamo kode Nyasaye duo kono yudore. Nungisa ni pasa wasi daki ignia beach kawa onge kwe. Nyasaye mok ngini tu setiko ignia di. Mana kaka jalcha na onja kondiko wechi matuf. Ni rabi asitiko igni prarega boru. To malaike tuga pito nyi kuongo na kuonga. Morgi Yesu manoro mogoto ngise ni chungo de kau pieni mondi wuthi monde de. Hanbenda wacho ni gani chungo de kau kwe. Motamore ni okjal bete orni. E nyingi Yesu kendo Nyasaye dhi kelo kwe matuonge odi. Honge gimatek manoseta moja punch. Wawuege ng'atu ma haperach.
Mawacho ni Bishop Pastor Anema haparach maro ala pesa ok bede lweta asechako alni mathoth podha pesa bende ok nyal bet e lweta ne samoro ni kawo nyaka loan adier nodhi monyumore tindi dong' mana kikwecho iwacho adier ni pastor Anema winjo ka haparach maro ala ni ok nyal bet e lweta samoro adier in gimoro moro michako ok dhi maber kata pidh mana yien ok ti kata pidh mana chiaye onge madongo kata pidh mana cham onge madhi maber kata in gi yedhe dho nam kacha onge mamako rech kata chiel tinde yedhigo bende tinde pakogi moko ne chako deye manotho moko ne chako kwere manotho chon iwacho ni kipakogi kamage ka gidhi mako rech tinde pako matindo ol onge gima dhi mbele kawuono wawuoye gi ng'at machalo kamano iyuak iwacho ni pastor Anema apa osebedo marach baro ala adier samoro ne yawo hardware samoro ne yawo duka samoro ne yawo M-Pesa yine wajokuoge neni samoro adier iuso alot samoro iuso nyanya samoro in nyaka gomena yine maji lal gi pesa ni wawuoye gi ng'at ma aperach akiani mari ni usetiko igni adi nikech Yesu nie pap kawuono mana kaka notimo ne jalta mochango e kaka kawuono dhi timo mohala duoge lweti nikech owacho ni achung' mondo ikaw pieni mondi wuothi mondo dhi an benda wacho ni chung' mondo ikaw happy kawuono mar ohala manolal e nying Yesu. Jal moro nene le Lolwe TV hotimo neno yan pastor Anema apa osebedo marach an fudi maduong' kendo loso gik mabeyo ndi to onge ng'at manyiewa kendo gigo ji wacho ni ani oloso gik moko miwe mando bedo imported from outside the country kare gigo ene moloso ni to onge ng'at mane nyiewe kata chiel gigo nyalo tiyo kata higa chiel e workshop mare sabana dhi e workshop no malamo kode Nyasaye machiko jochiene manotho ka ok otimo ala kijana ni noyudo instantly notimne kendo wateja nochako bire workshop noyawo nyaka machielo kendo en gi workshop adek sani ni dedi onge gima tek manosetam Nyasaye nowacho ni osedhi kamano igni 10 ka en gi workshop achiel to ng'at manyiewo gigego onge akiani mar Yesu tiko igni adi kawuono Yesu nie pap biro timo wawuoye gi dichuo moro kata kijana moro manena ka mawacho ni pastor Anema apa osebedo marach hakendo to mon weya mano Hawi Marach monyalo mako ng'ata na wacho ni Hawi Marach kia kata in gi pesa Hawi Marach kia kata in jatelo Hawi Marach mako ng'ata adiero wacho ni apa osebedo marach akendo to mon weya samoro adieri pango mondo mi kendi chunyi chida ikia gima timore kit gimani adieri pango be wacho ni igani to kal adieri wacho tindi wacho ni mon jela anosika mnega daga maonge dhako ondikia muma kacha ni muma ondike muma ni ng'ama oyudo dhako yudo gima ber en gi apruoth Nyasaye manongeche 18:22 iti wacho ni dhako jela ondikanya ni dhako jela iwinjo mage jochiene motagi ni okinyal kendo to kawuono Yesu nie pap chung' mondo ikaw dhako mo e nying Yesu kata be ni chiegi nodhi samoro idong' kendi samoro adieri nenori kitedori kendi adier samoro nodhi nyaka gi nyithindo iwinjo kiwacho ni adier Anema weche gi dho chunya Bishop kiyalo Hawi Marach Anema maka to kawuono Yesu nie pap jakondo mula Nyasaye ma jabiro ga chien hawinjo kobiro timo kawuono wawuoye gi dala moro kae mama moro nena ka jaduong' moro nena ka mawacho ni Bishop Anema apa osebedo marach na puonjo nyithindo tadier kongo baro kodgi otamo gi kendo otamo gi nyombo otamo gi gedo kongo otamo gi yudo tich maber adier moko noriemb nyaka tich keto ng'ato nena ka adier we wach owacho ni pastor Anema noriemba tich nikech kong samoro adier kongo tamore ni ok ginyal yudo mon magi kendo adier mama moro yuago dalane sani adier jaduong' moro yuago dalane adier oyuago nyithinde omako nyaka nyithindo machiri weche dhi dho chunye ni mane tindi gongere dalane adier wacho ni pastor Anema hapa osebedo marach na puonjo nyithindo to onge mayudo tich kata chiel to kawuono Yesu nie papa kelo jakondo mulano ka obiro timo ni mama onge gima tek iwinjo chung' mondo ikaw pieni mondo iwuothi mondo dhi iwinjo kong'o motamore rumoni dhi rumo chuth e nying Yesu dalani onge gima tek manosetamo Nyasaye iwinjo kosetieko igni adi mana kaka jalcha ne wacho ne Yesu ni osetieko ni 38 kapok oyudo chang malaike tugo pi to en ji kuongo ne akwonga iwinjo kamari ni osetieko igni adi adier king'iyo jirani mabath dala nyithindo dhi mabeyo nyithindo riembo geche madongo adier no puonjo mana kaka di puonjo ito magi winjo ka kong'o baro godo kawuono Yesu nie pap biro timo
timo kawuono nikech onge gima tek obiro chungo kongo mose sando dala ni mama onge gima tek mano setamo Nyasaye. Kijana moro bende chieng' moro kao namba na Lolwe TV no wija ka yalo kama ungisa ni pastor kongoro mongimana no sarende bele Nyasaye owacho ni ane moro makawuono pastor wijo ke yalo weche madhi gi dho chunya sama na alamo kod Nyasaye momako TV no wijo karich kongo we kanyo instantly makijana noduogo goche na bang jumbe adek ungisa ni pastor aningeni tida we kongo iwinjo mago chunje manyalo luwo ng'ato to kawuona mor gi Yesu makelo ka jal majaromo gi ng'ato chien ng'ato nena ka wawuoye gi ng'ato ka ma osiepene nigi ute ta en opo ka ji ogeda ta en opo mana ka odong'a samoro adier ji pango maged ute mapeyo to en chunye chida gi gedo pok ogedo to pesa to en go jachino dagi ni ok onyal gedo adier samoro no chako ot maber to chungie kore jachino dagi ni ok nyal rumo akia ni mari ni osedhi igni adi Yesu ni pap kawuono en ok ong'e ni mari ni osetieko igni adi samoro adier nenda ka chuji chido ga chida musumal kata yien ni se pango nyaka mabati ni piny tekia gima timore kitinge mani iwacho ni pasa anasetemo tinda gero mana malito siko mabati mwaga biro to bege padore jechino dogi ni okinyal gero kata od mabati to ute lum to tinde no serumo jechino dagi ni podin mane od lum kacha to kawuono nitiere Nyasaye manyalo mi od mabati e nying Yesu aseneno gik madongo motimo kata kawuono onyalo goli e jela mar tuech ma jachien nomako samoro ng'ato nena kamano pango mondo mi ogedi tindo poka auto chungie kore to kawuono Yesu nie pap owacho niya chung monde kao ote nying Yesu kendo odini biro rumo chup onge gima tek manosetemo tamo Nyasaye wawuoye gi chiliel moro bende manena ka mawacho dia ni pastor ane mamara ni ane mahaparach asemanyo ng'at magedo na onge kis anena ka samore pange center asemanyo ng'at makonya nyaka gi nyithinda manadong godo onge otamore to kawuono awinjo ka Yesu no biro timo nikech onge gima tek manosetamo Nyasaye wawuoye gi chiliel machalo kamano samoro mwanduni no mai idonga nyamasi adieri wacho pastor ni ane maweche gedhi gi dho chunya to kawuono awinjo ka Yesu no biro timo wawuoye gi nyathi skul moro mawacho adieri ni pastor ane ma aba osebedo marach nyithindo somo ta anje chino dagi ni okanyal somo samoro tuo moro no gore kit ngimani motami ni okanyal somo samoro gimoro jonyuol onge nyalo kata kuma fi biro ayo kine iwacho ni onge kata ng'at manyalo sponsor yi kawuono Yesu ntiere pap jakel fi biro kelo fi samoro ine college kajo okine kibiro yudo certificate kawuono Yesu nie pap kawuono Nyasaye ma jabiro ga chien iwinjo kamari ni ositiko igni adi nikech Yesu nie pap kawuono biro timo iwinjo ibiro somo nyaka university moma wacho ni yani sama Yesu noromo gi jalcha ne ochako ndiko weche moko ni rabi hana siko kakwongo na kuonga nikech asitiko igni mathoto Yesu wacho ni chung mondi kao pieni mondi wuothi monde dhi han benda wacho ni ka samoro nyathi skul moro nena ka chona dier ne riek to tindi dok mana chien ikia gima timore kit ngimani miere moko nyithindo onge machopo class 7 makalo to kawuono ibiro sopo nyaka university nikech onge gima tek matamo Nyasaye no akilo Yesu no nika ene pap kawuono ke somo maka moka dhi somo Petro bende chieng' moro Petro ne jalupo chieng' moro ka Yesu ne yudo Petro e dhonam adier muma wacho ni otieno tulu Petro no wuotho tieno tulu ne ok omako rech kata chiel to kano romo gi Yesu no ng'eyo ni Petro no se tiko dalo matuthe nam kacha kapok omako rech to ka Yesu yude dho nam kacha to Petro chako ndiko statement o chako weche mathoth ni rabi ne wawuotho tieno tulu ne ok wamako gimoro to Yesu ng'ise ni yani iwinjo Simon Petro siyo iyo dhi e chuny nam mondo chik tonde mondo mak rech sama Yesu nowacho kamano Simon Petro nosia yie modhi e chuny nam negi mako rech mathoth kata kawuono kiani mari ni en mane iwinjo ka gini oseteko igni adi nyathi minene manyo ni isemanya igni adi tuo mosesandi ni osesandi igni adi Hawi Marach mar ohala ni osedhi kama igni adi nikech akelo Yesu no kawuono iwinjo tich misemanyo ni iwinjo kisemanya igni adi iwinjo kawuono Yesu ni pap dichuo mimanyo ni isemanya igni adi Hawi Marach ni osemakin mar omonadi to kawuono akelo jagol Hawi Marach nikech abiro lamo kod Nyasaye
Nyasaye manege duoko. Onge gima tek mano setamo Nyasaye. Kendo aseneno gik madongo ma Nyasaye timo. Kata kawuono awinjo kobro timo ne ng'ato. Nikech saora mondo mi alam kodi Nyasaye. Akelo Yesu no ka. Jal ma wacho ni pastor. Hane ma apo osebedo marach. Kendo kiyaloe marach. To hane ma winjo ka gino dhe gi dhod chunya. Adier pi wang'i go kala kamine ni betieno. Kamine ni betieno. Kata ino tanda kanyo. Kata ine kom. Kamine ni betieno. Kata ine magao. Iwacho ni bishop. Hane ma apa osebedo marach. To kawuono winjo ka Yesu jarom gi ji achien. Jal ma jabiro ga chien. Ayie kendo aikora kodi mondo alam kodi Nyasaye. Adwa lamo gi ng'ato. Weya ne gimitimo. Kinyalo mako TV timaki. Kinyalo go chonge penje tigo. Nikech yie akuom winjo to mana winjo wach Nyasaye. Jal moro bende ne winja kayalo e piny Busia. Sama no mako TV ntiere gima no dwaro. Yesu notimo ne instantly. Kata kawuono awinjo kobiro timo. Weya ne gimitimo. Kinyalo mako timaki. Kinyalo go chonge penje tigo. Nikech Yesu notimo kawuono. Walamo Nyasaye. Ago ni erokamano Nyasache loch. Erokamano Nyasaye manigi teko. Akao janeno yakete lweti. Akao mama ni. Akao kijana ni. Akao chiliel ni. Akao nyako ni. Akao nyathi skul ni Jehova Nyasaye. Maje chieno kao hape Jehova Nyasache loch. Ma hape osebedo marach. Kendo ne okonido tieno. Piwange ne go kala ji osewache kokalo. Kendo ji osego mbake Jehova Nyasaye. Dhiye kama entie. Te gol ne ayo marach. Kendo timne miracles. Mana kaka ne timo ne jalcha. Kake timne Jehova. Kendo an gi yie ne tok Injili ni. Isetimo ne. Alamo ka ni yie ne timo ne. E nying Yesu majawa. Janeno mana kaka wacho ni nyinga iluonga ni Pastor Agustino Omedo. Aja Kisumu County, gweng' miluongo ni Kogoj buto Korogoda School. Ajal mowar kendo aja neno mar Yesu Kristo. Kanisa na maleme iluongo ni House of Hope and Redemption International Church. Wayudore Babadogo kanye mawane gi all kendo ji mang'eny osebiro moyudo konyruok. Kisumu ka be Nyasaye kelo kanisa machiegni kendo abiro wacho ne jo Kisumu. Sani an Kisumu ka ji mang'eny osekao nambana moluonga kama gintie ma Nyasaye osetimo negi miracles. Kata kawuono adwa we nambana mondo mi watudre e sach Nyasaye. Nambana mar simo en 0726843941. Anuoyo 0726843941. Nambana machielo minyalo yudago en 0750383499. Kao kamano to watudre e sach Nyasaye. Shalom.